Ndama kwan gi thoth ni girem tok ne chiel gi kod asere tok lweny manomuoche gweng ma Kiango e tong' ma Kisii kod Transmara. Lweny no hande omuocho dhiambo machien tich abich kendo weyo ka puothe niang' wang' e kinde ma weche mag kuo mag jamni kelo liet e kind jodak mag gwenge ariyogo. Jochiw arita kwe mawuok e gwenge mag Kisii kod Kilgoris ne obago romo mar yango gigo makelo pogruok. Apisas mag obila ma kidieny ma GSU bende dhi nyime gi chiwo arita e gwenge ma kono matemoga lweny machielo manyalo muochi seche ma joma noyudo hinyruok itimonogi thieth e kar thieth maduong' ma Kisii. Around 8-9 p.m. we received 5 victims, all male of middle age, from Kiango, that's Kisii side, Transmara clashes. They came in with various injuries. Out of the 5, one was critically injured with an arrow lodged in the neck. 2 are already in theater. The other 2 will also be operated in the course of today. However, luckily they are stable. All of them with arrows lodged in various parts of the body. Unravel the cause for these incidents and those who are the culprits, particularly the people who are being involved in the stealing of those cattle. But the most important bit is that we maintain peace so that we can be able to get to the bottom of this. Tumeishi kwa amani kwa muda mrefu sana, na wakati kama kuna shida imetokea mahali, viongozi ama sisi wananchi wenyewe tujaribu kusuluhisha.